Obila ka otenore kod tend loch nanga ochako timo nonro ewi tho mar japuonjre manyako ma ja grade mar 8 ma ripot yango ni nyo bambi kaeto negi gi achich mapok oyangi. Japuonjre no ma jahigni 13 masomo e sikul ma Mogoto mani Suna West e kaunti ma Migori yangore ni nyo de bang' timone tim anjao no. Wuon mare Joseph Ondeso wacho ni japuonjre no ma nyinge en Teresia Adhiambo nyo negi e jikon kama nyo ninde kendo mano wakwanye ringre. Ruoth ma Suna South location Millicent Atieno wacho ni gitimo nonro mar yango matut wach mar maundu makoro kelo tho mar nyakono. Nyathina nyoro ngima godiochieng' nyaka sa odhiambo. Karomo sa 4 to wacho ni koro dhi nindo mondo ang' chiewe sa 11. To bende nabide oda kanyo nindo. Karomo sa 11 redio wacho sa 11 tanyiso min gini dhi chiwa teri mondo dhi skul nikech nowacho ni sa 11 oikore. Idwaro gi sa 12 wang'e. To ka min gi wuok to duongo dhot di boro. To onge ng'ama wuoyo. To ka wuok ang'o motimore ot ka dhiro dhot tano ka dhot tek to kachaka tuomo mar 2 to bukore dhot odhukore ka ng'iyo kama onireno ko onge ka menyo gi iye kocha taneno ka nyathino liere tol mar dhiang' kata ng'ama liere akia kata gima liere akia nyathino liere ka winyo kamano. An penjo na mana penjo, I don't know the suspect, but penjo mara ni en niya, dwa bedo kama nyaka karang'o to next victim en ng'a? En miyo kaka an, kose en nyathina moro victim to dwa bedo ng'awa next. Nakwayo oriwore gi skul kumane nyathini some mondo otim kaka inyalo tim mondo wayud jatim timni. Uchunguzi dhi tim go officers mono bire ground kaachiel kod wan administrators manie ground mondo wang'e ni to en ng'a manyalo bet ni otimo tim marach ma piny kuro ni.